Ji ariyo nyowito ngimagi kama moko abich bende yudo thieth e osiptal maduong' ma Isiolo bang' rakruok manyowuok kaluwore kod laro kar kwath. Jodak ma Isiolo ywak na arita marach mosemiyo monj ma kamago osekelo lal ka giseyo telo kod apisas mag arita kwe. Joma nyotony e monjno to ywago kwe e kind jodak ahinya to mago manie tong' ma counties go. Dana Olonde miyo waler. E karod thieth ma Isiolo County Referral, warado gi moko kuom jogo makwanore johawe bang' tony e lwenj kwath manomuoch e alwora mar Mlango Burat. Komishona mar obila ma Isiolo Geoffrey oyango ni e kind jopith jamni mawuok e kaunti ma Samburu manyo manore gi gige lweny nyodonjo e lope moko ka gimanyo lum ne jamni maggi. Wachno nyo chwanyo jodak ma Isiolo mathoth gi wuok e oganda mag Turkana kod Somalia omiyo nyo gi yawo lwenj magina. Gikone jopith ariyo manyo chwalo jamni e puothe ma Isiolo nyo wito ngimagi e rakruok mar laro lum. The Samburu herders invaded where the Turkana and Somalia are herding their livestock, and they started shooting. So then they fought. During the fight, two Samburus were fatally injured. Ji abich nyo yudo hinyruok marach kendo gimedo yudo thieth ka gombo gi maduong' en kwe e kindgi kod oganda magigoyo go tong'. Jodak ma Isiolo dwaro ni jotelo mag siasa mane gimiyo kombe yiero ma higa mokalo mondo nywak twak mar tieko lwenj mag kwath ma kinde ka kinde. Even if you cannot be accountable to the human beings today, a time will come that you're going to be responsible before God. Even if we deploy many officers, security personnel, if there is no political goodwill among the leaders, the elected leaders, maneno ya usalama haita kuwa nzuri, kwa sababu it is all about the will of the leaders. Lazima wawe ni watu ambayo you mean what you say. Serikali ni yao, hawajali na sisi, serikali hajali na sisi hata kama tunamalizwa. Sisi kama raia tuko na shida, tuko na watu wanatuangamisha hadi mpaka makai yote. Sisi siku moja, siku mbili, makai wengine wale na siku wenyewe najua. Watu 6 mahali moja, watu 12 watu mahali moja, watu 12 leo watu 6. Jotelo mai county no bende ngur ne apisas magarita kwe magikwedo kuom koso geng'o lweny manyoro. Hata leo asubuhi ya leo nilipigia county commissioner simu, nikapigia simu ya kwamba kuna hali ya taruki huko, akimbia huko aokoe watu. Lakini cha ajabu ni ya kwamba akuchukua hii hatua. Alichukua hatua baada ya kusikia watu wamepigana, watu wamekufa, ndiye analeta maiti, ndiye analeta watu majeruhi. Hii sio mzuri. Tuko na shida ya drought. Juu ya drought saa hizi watu wengine wanakuja kumaliza watu wetu. This is unacceptable, hatuwezi kubali. Mabiro ndalachiel bang' jatend migao mar arita kwe Kithure Kindiki singo duoko kwe gwenge mamonjo siko njao. Dana Olonde,